akonyo siepnani. Amor nikech kumolose no en kumane gi lony mang'eny. Right. An gi lony e weche mag ohala, an gi lony e weche mag chik. Tadwa mondo awachne. Ka nitiere gino maseluwo matut, en gimiluongo ni G2G ni. Government to government program mar weche mag fuel gi jo Saudi Arabia. Kane Ruto ne ubiro gi wach mar government to government ni, Ruto ne paro ni weche adek ne dhi timore. Right. Mokwongo, Ruto ne paro ni price mar dollar, exchange rate mar dollar ne dhi biro piny, nikech ne gidhi trade gi Kenya shilling. Namba 2, Ruto ne gombo ni mondo nengo mar ngima odhi piny. Ruto bende nochako dongo gombo kendo ni mondo obedi abeda ni adira fuel bende wan godo ka ma is sufficient e nengo mogonyore. Mago granted, mago gik mane Ruto ne nie pache kane wuoyo. Kendo anyalo paro ndalo ma nochiwo ranyisi gi wach mar nok mar fuel mane bedo ga e kinde sirkal. Mane bedo yes, nochiwo ranyisi machalo kamano. Tadwa wacho ni ing'iye kaka ne Rigathi Gachagua no loso e steps mag ofise kano pako kendo kano wito mabor ahinya pach jaduong' motelonwa Raila Amolo Odinga. Awacho ni government to government deal, it was not even government to government deal. Awacho ni ka ng'ano manigi lony e weche mag chik, ka ng'ano manigi lony e weche mag ohala, ok ne en government to government deal. There was a state owned parastatal in Saudi Arabia. Mane jogi odhi jatend EPRA nodhi kuro oting'o joma moko nyaka chercher gere. Gimomiyo deal no kodhi through. Tadwani mondo awach ne jopiny mondo ji oyong'e. Government to government deal gimomiyo gi succeed ga en ga ka government no en government ma jatende en ng'ama ratiro. It is premised on gimiluongo ni trust. Gimomiyo gino kodhi maber, number 1 en nikech jogo manotimo negotiation no wuondo jo Kenya, it was government to government deal. It was not. It was never a government to government deal. Number 2, ne nitiere kickback maya wuego mane en 7 shilling per liter. Mano sebedo negotiated. Emo mi neno ni koro kane fuel ne biro ka wacho. Weche mag kuo mane jakom wewi gi ka. Paro ni unyalo paro press conference mane jakom no kelo. Kano wacho weche mag government to government deal. Kano kwer ni gini rach. Emomiyo kane jakom noseloso tiro ni president ma Uganda bedo timo nani ogo koko e wechego ni jo Kenya temo mondo magi ka bang' mano tiyudo ni koro sani kendo Ruto chako duogo koro wacho ni government to government deal choko tiyo koro gemo mondo watimuru to ng'eni owacho kamano to pesa ng'ino osedhi moko owacho kamano ni government to government deal ni koro ok timre ni koro wadok kendo kanye kumne wantiere chon mano wacho ni hinyo jopiny. In fact Ruto no wacho nwa ni notemo mondo otieki shida maduong' mane jo Kenya dhi donje. Omiyo nobiro government to government deal. Mateni koro gima sani owachonwa eni koro jo Kenya osedonje bur matut. Kendo adwa wacho ne oganda luo nagi gi jo Kenya ni sani wadonje bur matut matamre gi nono. Miwauru awacho nu kaka ngire e weche magang'o weche mag economy. Kendo awacho ni ka ng'ano bende ma noneno kano wayudo through our own means. MOU mane jogi no sign. No, Kenya nigi problem maduong' matamre gi nono nikech president no wacho ni watimre nadi ni notemo tieko masira mane jo Kenya dhi yudo. Sani ochako wacho ni wakendo ni otimre nadi government deal no ok otimore. Koro batine ni koro masira mano wacho ni nogolo wacha ema koro sani wadonje koro gima jogi wacho onge ne en kuolilo. Kenya kwanza jo kuoge oda mano pach Aete penjinia en richo kuponi jatelo neno ka gimoro ok timre maber molok pach nikech jo kizungu no wacho ni only a fool doesn't change his mind. Iparo ni en richo kuponi jatelo oneno ka nitiere gimoro mok timre to wacho ni walok mondo akil yot gika. Adwa wacho ni a level ma president nitie kapok oketo lwete gimora mora on any document onego beni that project is properly researched and gimotim nonro mare ndi to gi chir to gi jatend EPRA no timre nade no dhi momiye barua to gino nonego beni kapok jatelo keto lwete onego beni attorney general ong'e wachgi onego beni joge osetimo nonro nikech ma Kenya moting'o ji mang'eny
ok inya bukra bukani timo gimoro ma affect ngima ma jo Kenya makoro kelo nwa chiedh nadi kama to sama tin kendo after few months makoro natimo makosa kendo koro adok omiyo wacho jo Kenya kwanza gino realize mana emo mineno koro kaka yuagre ne realize ni jo Kenya ofwenyo ni kuone dhi bete gino mang'eny ahinya emo miyo gigo bet kako bet all right good ingeni